minyalo weyo godo jo winjo mane winjo ote ma in go kaka isejiwano ni onge gima ok nyalre mana kiketo sinani e gima idwaro ni wuon kaka ng'ama dhano. Koro maka Juma ka biro ka kende mar jiwo jodongo kende kata people who are aged. Wan gi nyithindo mo e school kata gi form 2 form 3 to ling dala kanyo. Onego ng'i kane fiyo tame omany pesa moro odhi o enroll godo to som privately. Okay. Kech yudo pesa ma ng'ato nyalo en go nyalo mang'o ok nyal tame. Nyalo dhir ng'ato miti enroll godo kori manyo ka isomo mondo idhi tim penj. Kik nyathi moro amora we skul moko timo penj. Nikech ka kitimo penj to in genyruok mana ka wasewacho kaja ni 844 system ni en odhi. Don't you need 2 years to dhi. And ibedo ni ng'ama notimo 844 ni tim somo bang 844. Chune no bodo gi class 3 emo dhi time registration. Ma ng'eyo ni ok ibedo mayot. Kora kwayo oganda wa ni giket maine somo. Kendo gi nyithindo ma wan godo waket mdu somo. Gini chalo relay ng'wech michiwe kede. Kichiwo kede mar poverty ni nyathini nyaka nyikwai dhi bedo gang'o dhi bedo jomodhier. Tema ne loso ng'wech. Relay ni nitiere ng'ama kono ang'eyo nwa miyo kede ong'e dhi loso ng'wech kata yom nagoro. Koro miyo kata yom nagoro no kisomo to yie mondo item mondo nyithindi otiek ng'wech maber. Mondo nyikwai koro kik bede chandruok mane intiere cha. Yes. Thothne winjo ka janyuol ng'iso nyathine anachopo ka tadwa ni in gima ne ikadh kama nawego ne. That is it. Mane wach. Erokamano nya George kuom gokodwa mbaka okinyi ma kawuono. Ageno ni wabro medo wuoyo, wabro medo engage jowa mondo ber moro amora manitiere